En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tumeboost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Platinum ni waere kabisa. Okonyowa. Kembe mang'eny machiwo ne ji pesa gidwa pango line machak duog ni karatasi. Platinum to kon wang ni ability. Pesa kuomi kata seche 24 okrum. Umiyowa yote miyowa pesa. Kata wagen go olo kamano to umiyowa yot mar olo. Kose penyi ni confirm details magi. Pesa simbi. Wach makanyo waloro wadhi mbele gi biashara mawa. E kambi mar Platinum Credit waketo mwandu kuom jogwa mondo gitinwe yo makare sasa ya maidwarowa. Mane momiyo keto achiel kuom kembe mabeyo mandiko ji e tich piny Kenya. Ywanwa tole namba mar 0709 900000 mondo watudre kodi kawuono kata dista *619#. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana qua ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyokora moge jongo seduogo yweyo se mana rumo gi mamadho kanyo madho kata kamano jina Lazaro Kanyamboka nkonie kata Jaki Nyarmodi kango wuok e studio ango konie ni yweyo mwaka ogane watemo gango oneno iwacho ni samoro wakaw yo wamodho pi matin wamadhe koso kwa madhe mane gimogitiere ka yuda na experience no mar bedo kae e thuolo mag seche di seche areyo ka wan kodi kar kae neno wakain kanye SMS lano wapodo yawe na riede ka uchiela no banka se ka umile senta diambo kani Kisumu amadogo mondo miwasomo utemo ko mopogore sani koro yena mondo dia achiel ka achiel e county ma Kisumu wada tudre achiel ka achiel koda nyawadwa ma uke county ma Kisumu mile senta diambo mokwongo arwaki ni machiegni isebedo ka ilal mo yamo matin kendo yweyo ber yweyo ni gimoro makare ahinya koro sani kiseduogo yweyo to bende duogo ka wadhialo higa achiel kaka Ramogi TV nyaka sani kono aneni higa achiel no sedhi kodi yo machalo nade kati miwa pach johera mag Ramogi TV mawuok county ma Kisumu ahinya e gweng' ma intiere Okinyi ma kawuono. Pero kamana nya Cleophas achiel ka achiel kwa wuok e gweng' Masije kuma bende kawuono waneno ni kaka Ramogi dhialo ikgi achiel nyaka ne chake ayaga iga mokalo tarik 29 dwe mar 11 walim gi kani nikech johera mag Ramogi TV ni e gwenge mopogore kende gwenge wa makaluo kuonde mopogore koro waneno ni wakire oko matin mar town mondo mi mayuda na patch joneno mabende ni oko e gweng' Masije kani ginyiswa ni to ginto ginyalo wachango kadoke penjo mipenja ni Ramogi TV ose tayanade kata dhach kodanade nyaka ne chake anyalo wacho ni agoero kamano maduong' ne jogo mane okete paro kendo nobedo piny mokete wach moneno ni
gini owinjo bedi. Omiyo asedongora, asepuonjora dholuo ma bende oganda mathoth kang'iyaga to paroga ni ok anyal wacho dholuo. To ka asechako wuoyo ma ng'ama dhoganda wacho dholuo to gipenjo ni to ito dholuogi ni somo gi kanye. To magi timore mana nikech Ramogi TV, nikech kaendi idwa ni wawache dholuo mobidhore mondo mi wamed puonjo oganda kata nyithindo ma apiny mondo ging'e ni dholuo wa ni endi bok en dhok adhoka ma ok nyal konyo ng'ato, to en dhok ma bende seche moko king'eye to nyalo konyi kendo bedo yor yuto mani. Ka ok kamano koka wuoyo mang'eny ahinya kotenore kod kaka Ramogi TV osekonya, we adhi ir joneno nikech dongruok mar Ramogi TV en gino mokel kanyakla kod jofwambo, jogo matiyo kanyo kod joneno bende masirowa kendo jiwowa ni gigo mwatimo beyo. Ang' nachak kod mondo mi ginyiso higa achiel. To ginang'o gima bende owinjo bed ni wamed timo mondo Ramogi omed nyong'ogi kendo lombgi kendo morgi kaka owinjore. Machiegni ahinya ang' ne achak kodi, king'iyo kamera kacha ichakna gi nyingi tinyisa ni Ramogi ochopo higa achiel kaka janeno kendo jaera omori e yo machalo nade. Erokamano, adwoko erokamano Ramogi TV kod jo lendo duto mag Ramogi TV kuom lemo gwengewa mantie gi iye. Mar ariyo, Ramogi osekonyowa ahinya e lando kata yawo pachwa, kelonwa habari, entertainment, weche mag tuke gi gigo mopogore opogore. Mar adek, kadhi mapiyo, adwa ni agone Ramogi TV erokamano kuom kelonwa habari kod chenro sana mar thapki. Awinjo kata sani kama ji nitie ni ji wacho mana weche mag thapki. To joneno kaka an achiel kuomgi ne wanyagombo mondo chenro kaka mag thapki okelgi e yore mopogore opogore, gibi e yore mopogore opogore mondo gimed kelo entertainment ne ogandawa. Kamana ahinya machiegni awinjo ga ni seche moko kogiko joma bire koro gi joma chuo gi nyithinde e ot kacha mar Ramogi TV ularo remote. Akeni mano be adieri, in nyaka ne Ramogi donje kaka in ng'ama miyo. Ang'o momori godo gi chenro mage momori go, jolendo mage, to ere gimigombo ni Ramogi TV omed timo mondo mi imed puonjori kendi moro ahinya? Erokamano, gimokwongo nyinga en Jerusha Maloa. Wago erokamano maduong' ni Ramogi TV nikech mokwongo gikelonwa weche gi dhowa ma wawinjo maler. Seche moko kisungu chando ji, Kiswahili chando ji, kata dho mamoko go samoro kete TV to kwa winji. Ramogi okonyowa, okelonwa gimoro amora gi dhok ma wawinjo, gimoro amora matimore piny mangima timore gi dhok ma wawinjo, wan thuolo gi gimoro amora matimore. Mar ariyo, kelo tuke mamoro nyithindo kaka thapki. Sani kila mali en thapki, dhako ka dhako en thapki, kitungu wang' nikech thapki, dichuo nyaka chapadi nikech thapki. Thapki ni kosechopo tikelo gas e sitting room, ichiedo to wang'i ni e TV. Koro wamor ahinya gi wach thapki. Kopogre gi mano, kata kar thumbe, gigoyonwa thumbe mag dholuo, gigoyonwa thumbe gi dhok ma wawinjo, nyaka luo kitwa gi timbe wa nyaka mano kwang'eyo mane Ramogi TV kae. Wago erokamano ahinya. Erokamano ahinya mana mapiyo piyo, kiwuoyo tiwuoyo mapiyo piyo titieko. Bonge wano chea. Okay, erokamano, ma Evans Ochingo Lweny, chairman mar Jambilika. Nyaka ne kel Ramogi osekonyo yore mopogore opogore. Kaka wanene un Monday, ber kabisa, Charles Odhiambo wawuoyo go maber kabisa. Gi laktar Nyajimo Nyuongo. Kura ni mos na mano guyo ngwema Nairobi kurueni. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni wawama koni kamera makoni wawe. Wane line. Chaki nyingi Ramogi. Nyinga en Caroline Atieno Nyaimbo da Jambili kae. Jausech maduong'. Anago erokamano nikech Ramogi ni omiyo wawinjo gik mane kwa winjo. Moloyo wach nini penj laktar. Wamor go kaachiel kod DJ Kolo. Kidhi Nairobi mos nwalin nyakach. Mano wang'eyo ahinya. To kod lendo maguyo wamor kich waparo gi nyaka in. Erokamano. Erokamano, an kachung' ka iluonga ni Solomon Omolo, an Ramogi TV. Gima mora en ni injili kalo. Jumapil ka Jumapil. Nyasaye owara, ero Nyasaye. DJ Kolo. Mawiri ngongo buo. Okay. Erokamano, an ka nyinga iluonga ni Moses Otieno, mae to Mtana. Ramogi nyaka ne bi sani
bedo mor. Ramogi okonyo wan chon ero ga siasa ahinya. To tinde kadhi kar sa siasa kanyo taneno Tapki. Ka Tapki dhi break matin to Wajakoya atengeza miti ka kung'e. Tapki no gutie ka ginyako chia medura mere dhi kamano. Tapki no kanyo. Nyinga Steven Ouma Otieno ajara jambili ka bucha Amazing Grace. Amazing Grace. Steven Ouma karganyo aero lane tom dag mor temu moso nago ku nene ko. Pero kopogore gi lane chenro mag Ramogi mori nade? Injili go temo ora gi Tapki. Pero kama na nyama chegni kai. Nyinga Jena Nyango anyanya kachika sai chenro mag Ramogi mora nyaka ne Ramogi bi doluo no moro wa malich nikech nuonge gi studio manyalo kelonwa dhok ma wanyalo winjo to nyaka ne Ramogi donji wawinjo kwa mor waneno go kwa sea stall adoke waneno chenro mag Ramogi chieng' Jumapil waneno Jilo Jamwaka gi joge te wagoero kamano mang'eny ni Ramogi. Happy birthday Ramogi. Dama Rizal Watch ana da dambil ano chenro ma yiego Tapki to kod nyako chia kende pero kamano Ramogi. Pero kamano ahinya ka tieko ng'amogik ka tieko an iluonga ka Nyamsafi an chenro mamora e daraja mbi en Ramogi TV en pur gi pith man ajombo te mane kelonwa gino mamit duogna ura jombota yawa duogna ura jombota eruru kamano. Ero kamano an luonga ni Vincent Omulo ahero Ramogi TV. Edo ka Ramogi TV kwanene gik miwacho wawinjo maler kaka wan oganda ma joluo. News ikelnwa maber. Gige mamoro ji kaka nyako chia be waneno, Tapki be waneno, moro wandi. Koro miyo tinde sani wawere gi ng'iyo gik mane kiwacho to ka winj gik miwacho maler. Sani wanywa gi dholuo wahero Ramogi kendo kwa mondo dhi kodwa mbele kamano. Ero kamano. Ero kamano mogik aneno ka nyithindo be ni ka yani gimbe Ramogi TV moro gi. An ka chung iluonga no chuti gladiator yadh biye. Chenro mamora Ramogi mogik. Aneno ka vituko pek kanyo nyako chia. Longo maratari nikech kum gikora koni abegi omiyo chenro no mora mang'eny aba timo part mar entertainment part kaka vituko miyo ji nyiero gini gi wadhach go mos koro sama gigo timre kacha to aneno ka mora maratari koro kuom mano ne jo Ramogi makapcha waka sani abenda an gi ywak abadhach Ero kamano ahinya aneno ka nyithindo bopong' ka yani gin be Ramogi moro nikech wan gi chenro mar rogo mar nyithindo. Nitie nyathi achiel manya miyo mondo onyiswa kaka Ramogi more ka watieko adwa wuoyo. An iluonga ni Wycliffe Ochieng' daraja mbili ka. Gima more Ramogi en weche tuke machakore saa 8 nyaka saa 10. Asante uru. Ero kamano ahinya ang'a mori Ramogi? An iluonga ni Tarigi Ben. Anadak daraja mbili kae. An gima moro Ramogi en mana Tapki kende. Wane ka girogo mar nyithindo. Ero kamano to in? An nyinga en Kirian Otieno. Adak e daraja mbili kae. To gima moro en Tapki gi nyako chia. Ero kamano. Ero kamano ahinya. An Shirla Tieno. An gima moro en nyako chia. Ero kamano ahinya nyathi mogik. An iluonga ni David Bravo. An ahero nyako chia. Daisy awuoto gima mora mana Tapki gi nyako chia. Mana kamano Cleophas mana kaka ineno ka ji koda nyithindo ma bende oluorowa kamano walime ji e kar dak ma Sije daraja mbili kaendi. Tapki kod nyako chia omako nyaka nyithindo e gima wuoro kaendi makata rogo mar nyithindo mwakelo ga ngeso ka ngeso chaendi en gimok gine gin Tapki magirito sario gi dak 15 odiochieng' kaachiel kod chieng' Jumapil kinwae ka kamano Cleophas wasewinjo pach jopiny kendo mor magin go gi gigo mabende gimor go gi chenro wa gi thuolo ni endi agna bed kuomi gi seche ni mondo idhi nyime kod twak ma wan godo e studio wa kotenore kod Ramogi rwako higa achiel nyaka ne chake higa mokalo tarik 29 dwe mar 11 ka kamano wan be wasedhach wamor ji duto te kwayo ne Ramogi hai maber. Cleophas
Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Koro kapodi bedo kuomwa e studio ka osebedo mabor ahinya are iduogi kendo koro amor ka in kodwa to wamedo mana bet kanyachiel mane Ramogi TV kar ka ogoni erokamano kendo machiegni ahinya tich koro gore tich moro tire kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya buwinjo nyinge mantie kaunti ma Kisumu. Kilian mana madhi kocha uchiegni yudo Chilia yudo Kalia kama gintiere kar kacha kata kamano uwinjo makapa jodak ma Kisumu to genjo era mag Ramogi TV be mane paro moro ma waduto pod wantiere go nikech nyaka sani pod wayudo ni chenro ma kama nikelo ng'ama kama to koro ng'ama nitie sani bende ser ma kamade ka wayudo gi Injinia Lazaro Kanyambo ka tano duogir Jackie chenro ka chenro koponi dhano sing'iyo gi ng'at achiel to kogole to kawo ga time mondo mi ji adapt ng'ama chielo chaeri gi method mare mobiro godo nikech ing'e ni ng'ato kodonjo to oloso fan base moro kanyo kato ji dhi ng'iyo gi kaka otimo tije no ero koro kowuok to mondo mi fans gi kata jok mane oseloso gi chaka adapt ng'ama chielo ni biro kawo time to jomoko koro kanye ma jomoko biro chalo ka gima gi protest mama no be normal kawaida mane gima gintiere Jackie ka jalendo ma ji ohero pono no wuok nikech inya wuok ni yudo tich kama chielo ama I resign gik mang'eny momiyo ji wuok to ng'eny to ng'amo take over aneno ni it's upon ng'at mo take over no ochangamsha ji mondo ji ohere ne koro mogi jongo ntiere kar ka no ka nyithindo wacho dholuo maler ahinya kaunti ma Kisumu mano kelo e kinde machielo puonjruok dholuo wacho ni kata kinde moko kuomwa bende kaka jofwambo ne wachako moko bende kata ng'eyo weche mamoko ma wacho kod dholuo ne bedo matek e kinde osebedo thuolo mag puonjruok ahinya to koro kaka johera mag Ramogi TV un bende kama untiere kar kacha puonjruok mane ma pono museyudo ting'o dholuo ni kikale kuom ng'ama duong' kodhi kuom ng'ama tin to gin bende giwacho piny kacha ka gidhi nyime pod gisomo en gimoro manyalore jofwambo mantie kuonde gi duto jogi te nigi lony mopogore opogore gisomo to dholuo ne pod ntiere kar kae pod iwache ng'ato wacho ni en ong'e mana kizungu kende to kunyalo winjo sani paro oselokore ne waneno ote mag jok mopogore opogore ka wasom gi sigana margi gin magi kotendore gi biro mar Ramogi TV gino magi sepuonjore achiel ariyo adek moko mantiere kacha Injinia Lazaro mokwongo adige ni thothne adonge mta abedo brought up Kariobangi to gimoro no biro mandano dio believe nik nyako matino konego bedni wacho nyako machakre 15-20 years kadugo chien okonego bedni wacho dholuo niki wacho dholuo to mano chalo ka gima koro in ng'ama odok chien ni ofala to seche ma koro kane gineno ka jiri matindo machalo kaka Joy Sharon Ong'ao Lydia Okeyo wacho dholuo maler to gino miyo chieng' moro ne tich moro tera Nairobi University ka ayudo ka jiri moko tugo hall 12 moro jifanya ni en Lydia Okeyo ni en thakfi mar Ramogi nyiso ni dholuo ma Lydia Okeyo gini wacho ka donjo ni nyaka jiri matindo ka gineno ni kare gini ok en richo wacho dholuo kata ni koro ni en ofala to gino semiyo nyithindo sani wacho dholuo nikech kaka nyithindo tieng' ma wacho kaka gihero thakpin gin nyithindo matindo tindo to nyiso ni giluwo kipindi no kod dholuo ma dwarore ni kipindi moro bo chako medi manyalo changamsha nyithindo mondo puonjre dholuo maber erokamano Jackie anga duogo iri sani nitiere simu makoro bende wada ni watudre kod jahera mar Ramogi TV kama entiere oyawre ikona kuna ni nyingi ng'ati igochonwa ka intiere gwenge mage machiegni chenro kinyi ma kawuono ka yudo wa chenro mar mbako romo alo oyawre ahinya ma Sam Jakom machiegni nyinga mang'ere en Samson Ongara koro Ramogi TV tawinjo ka ntiere Nairobi County ka intiere Nairobi County nyaka sani higa achiel osekalo mar Ramogi TV gimane ma isepuonjori mane mosemori mane ma pok omori Ramogi TV nyaka chenro duto koro ma higa achiel ero koro serumo chako higa mar ariyo koro odiochieng' ma kawuono ayanga
Erokamano, akilo kadang akwan gik mosemora to ginyalo tamo ko nikech githoth mokalo. Lakini kadang akwan mana matin achiel Ramogi TV chenro mar Rupiny en chenro mosekonyowa kabisa kendo osekonyo oganda luo ong'eyo weche mag current affairs. Ma kendo ng'eyo kaka jotelo monego bed ni giyiero chalo, omiyo nokonyo oganda luo motimo yiero maber wan kata ka ng'iyo yiero motimore higa mokalo. Higa ni amin iyudo ka noyier jotelo mabecho nikech joluo nobedo highlighted kendo nobedo informed. Ariyo, chenro magikelo kaka chenro mag pur kod ohala puonjo jowa mathoth weche kaka ginyalo kungo, yiero ma ginyalo pur kod gik mathoth ma ginyalo konyorego e kit ngimagi giwegi. Kachako idhi e chenro mar Ruth ma okelo ga sa 12 odhiambo kodhiambo mar chenro mar penj laktar. Iyudo ka thoth oganda wa tho to nikech ok githo ne gig ng'eyo to githo ne gig kia. Koro ipuonjo oganda e weche mag chal mar ngimawa neno ka konyo oganda kendo oganda sani kod nyalo bedo kendo ng'eyo signs and symptoms mag tuoche ma pok omakogi. Anyalo koro wacho monego bed ni kimi improvement matin en ni chenro machalo kaka chenro mar Sapki kod Nyako Chia. Jo dhano wacho ni kelo gi matin sana. Nyako Chia kuongo ni kelo diri, sani koro kelo dichiel. Gini ni chenro mag entertainment ma dhano golo go stress ka gisea tich kendo gimiyorego ngima, gimiyorego mor e chunygi. Otherwise, Clopas sana mor kod chenro mukelo kaka un kod Sharon kod Joyce nikech an personally an fan maduong' mar Rupiny kendo kanyo mayudo ka anya golo comments maga konyo oganda mondo obed more highlighted on the current affairs. Erokamano ahinya Sam Jakom. Gimachielo mogik kapok aweyi mondo idhi deyier ka ayudo thuolo mano pod kapod antiere Sam Jakom akia kapod an kode simu aya kapod an kodi kar kanyo kapo nono yudo thuolo mar chiwo kata paro moro ma opogore manyalo konyo Ramogi TV mondo dhi nyime onyalo bedo ang'o ma inyalo med tim maber ahinya kata minyalo medi mondo chenro mamoko bende omed berore. Achiel gima nyalo konyo Ramogi TV nikech en chenro makonyo oganda luo kata chenro ma thoth konyo oganda luo ginyalo come up with the programs mondo at least gibed kod kata internship services kata attachment services ne nyithind joluo ma kod wach attachment mondo at least nyithind joluo be odongre ma ka gidwa manyo attachment opportunities to gisandra mokalo yudo kansa ne yudo attachment opportunities gi matek kabisa omiyo ogo chuny nyithindo kabisa. Mar ariyo ka ginyalo mena ng'iyo kaka timeline mag kech ka chenro biro mathoth to timing omigi tin kabisa yudo kaka giweji ka hang kinyalo mi at least kaka chenro mar kaka natimo chenro mar Sapkino kinyalo mi onyalo bedo for 1 hour full hour from saa 2 nyaka saa 3 kata koro Monday to Friday other than because moro moko madie kinyalo no kaka bedo fixed weekend at least dhano oyud full entertainment apart from puonjruok. Wagoni erokamano ahinya Sam Jakom wakwayo ni yawe makare bende ka imedo bedo ka kod Ramogi TV e thuolo ma wachako higa mar 2 koro ero wachake kawuono wadakwane higa manyien sama chalo kama watieko higa mar 2 kendo koro arito chako higa no mar 3. Agoni erokamano ahinya ibed koro odiochieng' makare wadhi nyime kod twak mano e studio kar kae mondo mi wawinj ane kama ne wawe puonjruok dholuo kenyalo medo gino ma umori bende gino ma Sam Jakom wacho utudru ga samoro e kinde malach e Facebook kar kacha paro bedo mopogore Jackie. Wach medo mondo ji ong'e dholuo aparo ni program ma Sapki wache gi dholuo no puonjo ji gik mathoth nikech iwache wainde ma wacho dholuo pok ne ji oneno ga. In fact mama na ohero program no sana. To mar ariyo wan jonyuol wan emwaricho. Nyathi nyuolo ok rach puonjo nyathi dhok moko to puonje marwa bende. Ibo yudo oganda moko go nyithindo ipuonjo gi gik ma dhog gi wacho. Wan joluo wadwa temo kopo cultures moko. Iyudo ni nyathi luongo kar luongo dane ni dana obolonge ni shosho ken dhowa. In fact an nahero nyajimo onyuongo Nyarotieno Duk kane pok Ramogi oket obiro ne awinjoga program mag wang'o nyango to tich ang'wen nyaka sani Nyarotieno Duk pod kelo gik machon puonjo gik machon makata kigoyo simu obo nyisi kiwacho kitemi lal bi wacho gimoro gi kizungu obo duo kibi wache gi dholuo mani ng'eni is a step higher. Koro challenge kuomwa wawegi ubende kaka jofuambo dholuo to tek wacho pe kamano kineno ka ng'ato inyise ni koro iwache kama iloke kama
kamotamo ng'ato loko gi dholo iwache ke ing'eni wan ka mondo wapuonjre pile pile to e group mag mbui kacha golo paro gi dholuo to tek jowadwa in gi paro titemo ibotemo lakini nitie kuonde mibo yudo kisoyo dhok moko mondo point ni ochop kare but wabotemo nikech wan midwa yudo pek kochopo kama koro ero wachnia wasomuru ote makoro donjo kowuok e Facebook kacha to Injinia Lazaro Kanyambok nigi points moko maler point ler aduwa kisomo gi kizungu tiwinje to koro mondo mi wakawi wakete kar kae ka koro poko loke kendo poko kete moro makare bido matek matin koro in bende kamintiere kacha kipuonjore dholuo mondo mi ing'e wache puonjre indike moko adek kama gintiere kiloke moko nitie makata kigajo kisomo moro diere kiso in fact moro kacha wang'e maber ni in fact to koro ikuno ni because of why ni koro gimetimo sare ni koro ibiro go why to idware for what wacho ni for who titime where gigi kisoma na iye kacha to wabedo kod ng'eyo ni gimidwa kalono gimida konwano wayude yo machalo nade ne wasingo ni in kaka janeno marwa jahera marwa mar Ramogi TV sa osekalo dakika 30 mano tok saa 4 mar okinyi wala mana gi dakika machuok to tieko chenro mar mbaka romo wada somo ote mari simu wasekao wada somo ote mar SMS kata ngadhi maka mantiere Facebook kata jogo matiyo e mbui marwa mar Facebook kanyo bende marango kendo chungo gi mondo mi wakao maonge ayany maonge weche mopogore muoro samoro nitie ka nyi ng'ato uketho kacha mano okwamul bende okwakele kata ka wadhi kelo maler mantiere kar kae kiloso gi kacho gi jowa mantiere graphics mondo ka wayudo gi kar kae sani koro wan gi ote mano mar SMS ma en 3:600 aya ote mana kaka nowacha ng'ata achiel oro ote madhi 10 Ilari wuod Nyakuyugi owacho kanyo ne Ramogi TV kana Nyamaroka Nyakach Ramogi tosha amor gi Ramogi ahinya ote mari ochopo kade para woni nyaka sani koro obiro ahinya to ayude erokamano ahinya Thapki mitndi to ber ka umedo ne saa an kevo kawuok Winter Migori County Manorongo Sub County pod asomo ote mantiere SMS katieko SMS kata tieko tadonje Facebook kacha ote go ang'e neno gima de wang' jowinj mare achiel kacha ka wadhi nyime Ilari ote ni chako duogo ka Ilari chako ote ni duogo Ilari ote ni biro mang'eny Lorin Manyala wacho ni en gi oluwo chenro achiel kachiel wacho ni gik mopogore midhiero ma oganda bende kale watang'o gi Ramogi TV kamoro amora mantie kata kamano ote mari ochopo Lorina Manyala ang'warange kanyo bende sama chielo an Felistas Nyaruyoma awinjo maber kantiere Migori Rapogi amor kodu ahinya kendo amor ongera Ramogi TV at 1 Cleophas Magawi kani Donholm mano Donholm Bonarobi Ramogi TV omiyo sani mama na nyalo neno TV maler moloyo chon to ahinya oluwo chenro no mar penj laktar more kabisa erokamano ahinya konwa nyingi ni ng'a to mama maluwo chenro mar penj laktar ni endo nyingi ngawa mose Ramogi TV wadhialo higa achiel erokamano ahinya kama chalo Cleophas oyawre amor ahinya gi Ramogi TV Nyasaye omedu teko ma timo tich Ramogi TV an mama Esther kantiere Mombasa erokamano ahinya aya ote moro bende biro kanyo mano mar pur gi ohala wago erokamano pod wadhi mana nyime owacho ni ng'ato ne owacho ka ni akioro ote moko bende samoro irange yoro mane ng'ato oro kama wacho ni I'm watching a movie now I will call you later aya kiani Ramogi TV wagocho ne ng'ato kae ka wakia to simu bende onge line manyago ni simu kata kamano wacho ni an mama kanisa Musa Orure wacho ni kelnwa uru Nigerian movies chakre sa utieno aya Nigerian movie bende se wacho kar kanyo to oganda moko dwaro ni Thapki bende odhi nyime paro pogore mama kanisa ote ni ochopo kar ka yore mathoth Nigeria gi bechal ka gima ntiere gimoro ma gitimo kacha mopogore gino ma watimo koni kata kamano
wan gi chenro wa kendo waluwo gi yo makare. Wantiere kod nyako chiet mano king'eyo maber chieng' miyude chieng' tich abich kanyo. Motelo ne mano nitie chenro mikelo kanyo kod Lydia Okeyo ma bende ing'eyo kanyo ni ohala gi mwandu. Iloso gi kanyo titimo gi yo machalo nade mane Ramogi TV kar kae. Polo Tieno kanie dala mar Masara amor ahinya gi chenro mar Ramogi TV kelo. Ramogi TV mor ahinya to nyako chia owacho ni owacho ni magi makoro kichopo titimo iwacho ni aya ma water ma wawe. Owacho kama mor ahinya gi chenro mar nyako chia. Owacho ni en gi puonje yo makare kachiel kodaka mano mar Thapki. Monica wuok Kenya. Ote ni ochopo. Wanyalo yudo ote mantiere Facebook achiel kachiel mondo mirangi kanyo ka wadhi nyime kod chenro ma kawuono. Mano wacho ni Ramogi TV keleuru chenro moro mapuonjo mapuonjo ngima jela kata kar twech. Maparo moro makare mabende wacho kanyo ni ngima jela to chalo nade. Wanyalo manyo apisa mantie kacha kar jela mondo mi warangi ne ote mantiere Facebook maro mar Ramogi TV achiel kachiel. Ote osebedo kanyo kadonjo kata kamano wacho ni happy anniversary mano Ndwati Sylvester aneno maler ndi. Koro ber ka ikelo chenro mar weche tuke ma johera mag adhula inyalo lande mpira achiel kachiel. Mano nyalo morowa sawa. Mwalimu Ndwati Sylvester winjo mopugno ndi holiday ochakre achaka oneno ka en Migori. Erokamano ahinya. Kamachielo kanyo owacho kanyo ote machielo Elias Mzalendo Roho Safi wacho ni Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni owuoyo mochanore ahinya content lich jaluo pong kod kiburi. Wacho ni lakini tij fuambo onge kun twak mit ahinya mbako romo nyar nyakach maka pambu. Owacho kanyo ni aluo chenro kan Europe land. Erokamano. Owacho ni Elias Mzalendo Roho Safi kendo duogo touch clefas no ero koro oseiko obam matin ano kadhi kuon. Iwacho ni tij fuambo ni bende onge kun wantiere ka kwalose to pod wantie mana kode ka pod warangarenga ka kodhi kode mos. Don Bolo wacho kanyo ni lweny no iluongo ni feedback, take it positively, ayany to rach. Mane gima timore Facebook kanyo donge. Wacho ni feedback gino ma ok dwa wache ng'ama okawe yo moro makare mondo dhigo nyime. Aya ote mag wasomo ma en odiochiengu. Iwacho ni en odiochieng mar Ramogi TV fans. Watu wakodu gik mage ma uneno ka timore ga yo moro makare kata marach to kaka wanyalo loso mondo dhi nyime kaka oganda. Oyugi Steven Onyango an bende luonga ure studio. Oyugi okigochnwa namba wantie piny ka. Nyang'ia piny kanyo santie namba moro maringo. Namba no kirange ikawe tikete kar kacha. Wawinjane mamoko mantiere Facebook sani mwanya neno achiel kachiel. Mano ka gintiere kar kanyo mago ote mowuok e Facebook. Asha Bella Mam wacho kanyo ni Ramogi TV at one. Amor gi Ramogi TV nyaka nuchak lendo umiyo mine wade wa kwere wa wuone wa sani nyalo buonjo kaneno wang' jowi kanyo ka giwinjo maler. Erokamano ahinya Asha Bella Mam kuom ote mari mano kokalo Facebook moro mar Ramogi TV. Kamachielo pod wanyalo rango chieng' wuod ahero an chenro morate kwanza program abedo hosted gi DJ Vic. Owacho ni mora sana Friday night Len Ramogi kachal kod DJ Kolo pia wako sawa. Alafu gimora achiel man go kwayo wacho ni temnwa uru matek umednwa kipindi moko machalo kaka Nyarkochia gi Thapki. Ote ni ochopo. Jotelo marango chenro mopogore e Ramogi TV oseyudo ote no kendo kwayo no ero koro gin go. Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu wacho kanyo ni anu mora mang'eny gima dawach ditama Nyasaye umed tiyo kodu kumiyo wa chenro moko manyien. Wacho kanyo manyien jolendo te manie iye amor kodu dabal. Erokamano ahinya Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu. Machielo bende ka wanyalo mana rango ni nyaka sani mage manitiere kar. Wacho ni Baba Twins mar Onjinyo. Wacho ni an amor mango ahinya en ni ka uyango higa achiel to umanyo jowinjo kod jotene ma ukelo e twak. Mano nyisowa ni uherowa. Otherwise, I wish them all the best. Erokamano Baba Twins. Aya, Awuor Penina, Cleophas, Joramogi okelwa Nyarkochia diriye wik. Ok dichiel. Ero ote bende ochopo kar ka. Ote thoth.
kendo gichalo mana lo. Wago ni erokamano. Johera mag Ramogi TV thoth kendo uke counties mopogore opogore. Sani ka wakawo thuolo mag somo ote, bok dwa tiegi kata ka wachako. To sani wawinjo gi kama gintiere, kama gichomo. Wachomo kama koro wadhi ka gima watieko twak. To kapok ang' watieke, wan mana gi gimoro achiel. Beni Facebook kacha, SMS ka untie kacha, mano e gino mwaluongo ni suggestion box. Gino mudani mondo loki, gino motime yo moro makare, ken gino masawa. Wan gima botimo en wakelonu mana weche manyien kaka dwarore. Kendo mano ranyisi mokwongo ni gigo duto mosebedo en mana hera maungo kuom Ramogi TV. Mokwongo kata ne hera maungo ne jofwambo ma opogore opogore. Injinia Lazaro Kanyamboki winjo kaka chenro gi duto nitiere, kaka ichanogi, pach jongo mogo simu nyaka sani. Oganda yudo thuolo magwuotho kodwa iga manyien makoro wachako. Wasetieko iga achiel, wane wuoth makoro wane iga mar ariyo. Gimane madier neno e iga mar ariyo manyalo loko oganda wa e chenro ma wakelo, nyabedo mag siasa, gigo mopogore opogore. Gima neno chak mi time matin, to en gin chenro ariyo. Mar youth mondo kel gima chiegni nikech of late ywak osebedo ni luoro bedo matin kuom jomatindo ma koro koket program moro ma inyalo wuogo kodgi ma ginyalo ninigo ma ginyalo luwo to bende wamonita godo timbegi nyalo bedo maber. Kae mar ariyo chenro mar youth ni oriw youth te, ok ni mana mar nyiri kende kata mar chuo yore, kaw genders gi te to riw together. To keti chenro moro ma ji nyalo bego e simu ka puonjogi luor kaka ne wadongo chon to gi kaka gibe gidongo sani, pogruok mosebedi. Kato gi chenro mar empower jowa obedie mang'eny maloyo siasa, nikech siasa wakawe time mathoth ahinya maloyo chenro mar loso mwandu. Koro miyo wadok chien, ogendini moko kalowa e yo mar loso mwandu ka opportunity kaka Kisise kata Wariabe sani koro kalowa. Koro chenro mar loso mwandu ni, ohala, pur gi pith miye be time moro kendo obed kata mana didek e wik. Erokamano nyaka mikelo kar kanyo bende makoro apenje Jaki Nyarmondi. Siasa ne wacho ni siasa ni ikele mathoth ahinya. Mathoth ni tiende ang'o? Mayuak moro bende ma joneno osebedo ka wacho ma bende nyalo mana miyo wapachi. Kiwacho ni ikele ahinya, iwacho ni siasa notimre pile ka pile. Kawuono nitiere weche mag Hustler Fund. Ok wadhi koso siasa kar kanyo. Odiochieng' ma kaono chenro mitele kod jatend piny Kenya William Ruto. Ka dawach kuom siasa manyocha wang'o iji nen mane ukelo gabang' kura kaka nosebedo. Ing'eni ne ukele kapod chunji lit. To mano tij fwambo. Iwacho ni gigi duto ka nitiere ikela kata gigo matimore ema be wakawo. Bende koro unukawe kendo koro ugo mana Ramogi moko wacho ni wadhi unfollow, wadhi unsubscribe kama untiere kar kacha. Ematemo nyisi ni ya ing'eni macha ji nendike ka wawuok e siasa lendo timre kaka nok wa expect ineno. Koro chunji richo, ing'e ng'ama chunye lit can say anything. To ti ineno ga kaka gigo ndik wachore gidok piny, which means ing'eni sama iwacho ni ok dang' iwuo gi ng'ato sama ene high emotion, sama pod ochwanyre. Sani kichwanyri kae ok anyal biro wacho ni Cleophas bed adwa wuoyo kodi, ok ibi winjo gima bonyisi. Koro macha numigi mana time mana kaka Lazaro wacho ka wachako. Nitie gik ma itikao, what your ear should take, gima iwinjo to kikao, iwinjo gimi winjo tikao. Sani dongine no kosekwe kata okwe ahinya to okwe kiwango machielo. Kasen e line ma siasa ma do woyo gi nani
Victor Otieno Juma. Aya, koro sani ng'enya kacha. Wuowa gi VOJ, iwinja ne. VOJ setieko chenro mar kogwene Ramogi TV. Koro sani jora mag Ramogi TV da wuoyo kodi. In achiel kuom jogo ma bende kelo chenro ma opogore Ramogi TV. Chenro mar ratil kaka wanene bende nitiere kar ka. Aya Jackie, wuo gi Victor. Victor Otieno Juma mae kelo kuomi. Chenro ne ber. Chenro ni ber kendo okelo mamande nokele ge radio to TNA TV. Ilongo ni kaka wanene. Kod ratil. Ngano monyise ni joma ladies kia siasa. Okao percentage maduong luar kuom chuo. Chuo. Joma mine ni siasa kae. Iwinjo. Joma mine gi begin jo ute jo siasa. Ang'amo ne kelo kata wawinje mana experience kaka jo ute jo siasa winjo. Ineno. Nikech wang'e ni gin gi challenges. Bedo politician ok en tich mayot. Wang'e ni gibegin mana gi challenges kaka bedo mond jo siasa. Ginyiswa up and downs mag jo siasa. Samora nadwa ga dhitedo ne jo siasa. To ka winjo ka challenge ne kanyo, donga wuok mana gi ng'wech. Aya, marare ipenjo ga gimora adwa ga wacho before ipenja mae. Ntie penjo mi penjo ga ang'apare. Aya. Yes. Ka chomone kanyo Cleophas. Owacho maber ni un kaka jofwambo. Ing'e ni un mutimo training ne gimutemo. To jowinjo ugieki. Moko kata bedi ng'ato osomo to nosomo gimoro nono. Koro en seche moko dwaro ni kaka dwache cha. E kaka itim to itimo gimoro professionally gi kaka nitime. Koro ng'ama kama to ino kinyala giu kode. Mano koro tijwa kaka wan jotende wan mwanyalo rekebisha kata wakete nini en kama. Nikech program ko chan ni kama. Ng'ato to neno ni lando iluongo nying Ruto nade ni president. Ano luochi no koro kadwar nikech iluongo Ruto ni president. Mano in kawe kaka ng'at ma otimo gimo kia. En ne kodhi e training. In ing'e ni timo gima idhi ne training. Kato kwa duogo e Ramogi Radio. Nitiere shida samoro bedo kodwa wawegi jotende. Okanyal sayo jonini ahinya. Nitie ng'ama en morne mana no winjore radio makata bedi ni e gari. Koro ing'e ni chenro gi nitiere seche moko ma jomoko rito kabisa nikech mulo ng'ato kabisa. Kaka sami kelo ng'ato mowuok ka Higher Education Loan Board. Nitiere students madwa winjo ni loan ni ichiwe nade to gidwa ni gipenjo. Tinyalo yudo ka ng'at ma en araka e dio simu niri. En masimbe osedonjo to samoro gipangora apange line kama to pile. Kato en gidhi gidino line madhi gikene gin ma giwuoye chenro ni magitieko jok magi ni onego bedi konye ground kopenjo anything to timore kata mane chenro mag mine gieki. Nitiere samoro kel daktari mana mar mine. To joma chuo dino line tupu. Gin magitieko twagni matwako rumo. Magi gik makoro wadwaro ni kichako higa to warekebisha. Gimoro ka gimoro dhi gi mpango. Kopo ni ng'at ma en rane en mana go simu to seche moko bende koro nyalo somo messages uyiero messages mo concern gi gima dhi mbele cha. To kuketa ni simu ni emidhi kawo. To jomoko nyalo dino line matam kata kuro kata na jalonja biro to koyudo penjo moro mochomo kuno kako expect. Ero kamano. Koro ochopo kama dakawe paro mogik. Adong mana gira kapat. Iwache ka itieko timedi ote mari ne Ramogi TV gi jotene weteni ka uko minto wach mogik mari ne Sawa sawa. Paro awa wacho about keto sloti na gi chenro mar the cater for youth, girl child gi boy child. Kama no poko keti. What if kadang uket gie topics ulongo jolony to talk about wuoyo kuom mano nikech already sani wan gi nyithinde dala for 1.5 wawacha ni 2 months wan kod gi dala kelo gi sama pod gin dala ni koro kata ka giluwo thapki to mar gi bende giyudo kela jolony kapok olos
chenro kamano nikech ang'e ni is a process mar loso chenro mar kamano. Message to Ramogi TV. An amor chakre ne, in fact chieng' mane ochakre narito ba neno kaka gimoro amora notimre. They had a very qualified personnel maenun jofuambo, jomong'eyo gik magitimo. Kata ki ubedo ga push to no udhu tim tiju mago to wakia, but waneno ka utimo gima onego jafuambo tim, then un friendly. Ingeni nti jofuambo moko okawacho ni un Ramogi to gionge. Inyayudo jafuambo ma ose post gimoro kanyo kat koro ka ng'ato comment okibinene kata ko duoko kata ko moso the way mutimo mu engage waka. Ingeni mano nyisowa oneness kodwa kodu be miyo wabedo kodu thuolo. Ma mogik ageno ni you started the second year nyoro. Ageno ni dhi bedo maber mohingo kae. Bring uru mojolony nikech gik mathago ji ng'eny. To the moment mukelo jolony go we learn a lot. Koro to fans wada most ora go modhuro. Or bo seconds per day. Kan wantie. First adwa chako ne mama wa kantie dala mar Ulumbi, gemi ala Ulumbi. Gijo Ulumbi te ang'eni no solo ji nikawono anonea akone moska e ot kanyo kamodi kayotieno. The larger family marwa mar the Obare connection gine offices kendo gi tune in live agipenja mana ni ochakre sadi ang'eni gintie kanyo afuoyo nute ahero support mane gimiye. Ing'eni kibiro tineno ka ji nie toki, you get that confidence. Mara dek amoso siepena mag Facebook. Okanyal mention nikech ung'eny ang'enya chuth. Takonu most agi ochona mos Cleophas Oloch, amos Sharon Ong'ao, amos Joyce Odur. Aparo moso ochopo. Erokamano. Enya moso chopo amba kawa moso duto kama mtiere karkacha. Injinela Zaro Kanyambok miyo apache mogik odiochieng' ma kawuono. Ote mare wadong' mana gi matine dakika achiel to tieko. To ema dakika achiel kamano kawa tieko koro injini. Kowa gi mos kaeri gi ng'ato ni jaro soja. Kona ni kadonjo ta mos Cleophas Sharon Ong'ao kod Joyce Odiwuor gi Lydia Okeyo. To mama moro bende ni rispo gola kawuok Gwase Nyatoto. Bende no rakaeri ni mondo abia mos Cleophas kabisa ubae Kariobangi chieng' moro ji onene. Abo chopo Kariobangi. Koro kanyacha. Inyalo idha kata Yaya Center. Ber. To jotende mag Ramogi te kamoro amora ma gintie be okona ni kachopo ka tamosi kano hotel gi jakom gi Valerie Ombaka. Gonya ni kabiro ka erita mosu te. Erokamano. Koro kanya makelo e giko mar twak ukinyi makawuono nyakora magajwang' ote ochopo kamora mora ma intiere ma intudri kodwa wagoni erokamano. Aresa par gare nyaka sani makoro nureke abich to romo sa abich mar ukinyi wagoni erokamano kuom bedo kodwa e thuolo ni duto. Higa achiel oserumo. Ramogi TV osedhialo higa achiel kendo koro sani wagoni mana erokamano kuom bedo kodwa. Weekend dhi bedo mapek ahinya e kaunti ma Kisumu. Kik idhi mabor. Ka ida pango wuok kaunti ma Kisumu kik iwuogi tiedero ni Kisumu kanyo thum dag mor ni Kisumu Ramogi Night ni Kisumu rom gi jolendo mag Ramogi TV e kaunti ma Kisumu. Elo Sharon Ong'ao, Joyce Oduor, jogo mano kelo chenro chal kachiel mabene mane konyo wa mako tipo mopogore opogore, jomak duol director kachiel koda ji duto mantiere maneno ka ni dala yienwa mondo mi wachopi e dalani. Kiny waromo ka kendo kiny nitiere gigo mopogore opogore matimore achiel kachiel matimore e lo Ramogi TV kuonde mopogore kama gike e chenro mar piny biro ni kiny sa 12 nyaka sa 5. Oriti masani aninga Cleophas Oloch. Kiny ne waromo.
playing in the Cup of World Football.